Ramogi odhiambo machielo majaber morwakni machiegni mar yudo weche manyien kokalo e Ramogi TV, weche manyien mag OIMORE. Tarik 18 dwe mar 9 2023 waikoni mathoth nyakor mkajwang koriwo koda kamago motendre kod meto mag nengo mar wuoth e nyate counties wa makaluo wamenyo county ma Kisumu kama koro osemede gi 20% kaluwore gi meto mar bech maute paloka. Mage timore kinde mar riwruok ma kedo ratiro mag oganda koro makore kanyakla kendo donjo ne ogai mar obila Japhet Koome ewi kaka ne obila orakore kod jopiny bang' yiero mag 2017. Emano bende krono mako dhok nyakor mkajwang rawere mohewa 7,000 no tucho kawuono kendo chopo e kar tiego bila ma Embakasi bila mag GSU kama bende koro gimanyo tich nyakor mkajwang wach ma bende koro mako dho ganda bati machakwan mar rawere madwaro mana tij lweny parni poko luong tich moramora mano lweny kende. Gin weche ma bende koro nyiso chal mar piny Kenya gi sani nyakor Ramogi gi gombo mar rowere yudo kuonde ma ginyalo chwoyo lwetgi mondo gimany yuto margi. E kindeno bende rawera moro mosebed ka imanye gwenge mag Isebania e kaunti ma Migori gikono yudi e kisima kanyo cha ne wacho ni jomoko noteke molal kode. Waikoni mago to gimathoth ahinya to nyaka mago mag tuke nyakor mkajwang e chendo ni mar OIMORE to nyaka kaka pile wachao gi mago mag wamiopek. Riwruoge makedo ne ratich oganda odonjo ne ogai mar obila kod duol mar IPOA ewi nek mar jopiny bang' yiero ma higa 2017. Ni visa ambayo imetustua hata sisi zote, ambayo inahuzunika. Ikiwa itakosekana mtu yako vile leo ametendeka kwa sisi, kesho anaweza tendeka kwa rawera majahigni 25 mayangore ni nyocha oteki kendo ma olalgo giji ma okong'e gwenge mag Isebania okwany ringre e kisima. With effect from today, wase amua and what they made of fares were with 20%. Weg matatu gi tuk-tuk Kisumu lando meto mar 20% mag nengo wuoth kaluwore gi pek mar nyiewo mauta. Jalokoa en Belinda Dhiambo nyakor mkajwang warwako pache chendo ni maro OIMORE mana kaka pile. Miwa pache lai maro timacho kari adeka uchiano no kabende hawantiere embo YouTube live, Facebook live. Yutaroko pache udhia makauono. Nyinga Lydia Hokeo. Nyinga en George Bati nyakor Ramogi machiegni. Duol mochung'ne tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya koro yango jatatije manyien Christopher Wambua. Lendo mogol gi jakom board mar CAK Yolando ni Wambua dhi kawo lemono e yor kojolo ko chakre odiochieng' makawuono. Okang' makamano biro bang' romo mar board mane obagi odiochieng' makawuono. Lemono osebed ka omaki kod Ezra Chiloba. Nyakor Ramogi gin weche ma omedo nyisi ni timore sani kama duol ma ochung'ne tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya oyango jatatije manyien manyinge Christopher Wambua. Leno no gol gi jakom board mar CAK molando ni Wambua koro dhi kawo lemono e yor kojolo ko chakre odiochieng' makawuono nyakor mkajwang. Okang' makamano biro bang' romo mar board manobagi kawuono. Lemono osebed ka omaki kod Ezra Chiloba en mano motucho dhia makawuono kabende kaka nwasingo ni wabedo wang'i mar menyo ni mago matimore segudro nyakor mkajwang mar keti ibeda kod ng'eyo mowinjore. Kidwaro ng'eyo gimoro amora matimore to kete mane Ramogi TV kinde duto nyakor Ramogi mondo wami ler kuom gik matimore ka wasudo nyime ne riwruoge makedo ne ratich oganda omako bura e doho ka gidwaro mondo telo mochung'ne rango tije obila IPOA kod ogai mar obila Japhet Koome oyanga kaka nonro matudo obila kod nek mar jopiny to kiero mag 2017 chope. Burano tudo bila kod nek mar oganda mano bago ng'anyo kane kwedo duoko mar ombulu ma jatend piny Kenya yiero ma higa mar 2017. Ndalo manok bang' ur bedo ewi kaka obila osebedo karakore kod oganda jo Kenya ahinya kotenore kod ng'anyo mabedo tok yiero. Moko kuom riwruoge makeno ne ratich oganda koting'o Kenya Human Rights Commission KHRC, mano makeno ne ratich oganda jo Islam Muhuri kod Khelef Khalifa odonjo ne ogai mar obila Japhet Koome mondo duok penj ewi kaka obila norocho ratich oganda jo Kenya e tok yiero mag 2017. Kopogore kod Koome, jokeno ne ratich oganda go bende donjo ne telo mochung'ne keto nyong'ong' e tij obila IPOA kod Attorney General ka joma onywandi mondo winj burano machiegni oting'o gai mar jomin buche DPP, duol mochung'ne rito ratich oganda e pacho ka KNCHR kaachiel kod riwruok mar lakteche kod jolony e weche mag chike IMLU. Riwruogego kone kaluwore kod kaka ne obila olwar kuom jong'anyo gi runge, iro malungo pi wang',
bugi mag pi ma ilo del kod bunde magikoni ne okelo tho mar jopiny mane nyiso ng'ur margi ewi duoko mar ombuch jatend piny. Onge duoko mochomo yo magiseyudo bang' chwalo ng'ur margi mondo tim nonro mong'ith ewi timbe mag obila mane omonjo jopiny Kibera, Madhare, Babadogo, Dandora, Korogocho, Kariobangi kod Kawangware kind gwenge mamoko mane ng'anyo timore. Riwruogego koni ne gidwaro mondo non ng'ur ni obila ne ogoyo jopiny kendo IPOA ne winjo mak bura ni obila mane oyud kod ketho. Bad migawo mar obila ne winjo bed ni tiyo machiegni kod IPOA koting'o golo bok mag obila ma itudo kod njore ne jopiny. Bende ne gidwaro ni mondo riembi e tich kata chiw kum ne obila moyud gi ketho. Ka bende ne gidwaro ni jatend piny mondo mi owuogo oko mar kwedo kaka obila ne goyo ganda imbo mar Kenya. Jatend piny bende ne winjo bed ni chuogo duol mochung' kar kende mar nono kaka obila ne orakore kod jong'anyo ka od bura. Ne gidwaro ni mondo mi onon kaka ne obila orocho ratich oganda kendo osund sirikal mondo mi otim nonro mong'ith ewi kaka obila norodho jopiny mane ng'anyo Nairobi kod imbo mar Kenya e kind dwaro mamoko. Khalifa koni kata bang' ni ndiko ne IPOA tarik 24 dwe mar achiel mar higani mondo gichiw ler ewi nonro magisetimo ewi monj mane obila otimo ne jopiny tok yiero mag 2017. IPOA ne ok ochiwo duoko nyaka tarik 12 dwe mar 4 mar higani kendo wacho ni gin ne ginono mana ng'ur 15 kende ma ok 33 mane gichwalo. Ka bende IPOA ne ok onyiso gima omiyo gijwang'o buche 18 mag nek manunjo bed ni gitimo nonro. Khalifa bende ne ondiko ne ogai mar obila Jafeth Koome tarik 26 dwe mar 6 mar higani kod wang'eyo ka bende buche 18 matudo obila kod nek mar jopiny ne inono. To mana kaka IPOA, Koome ne oling' nyaka tarik 15 dwe mar 8 mar higani kapok ochiwo duoko moro amora, ka e duoko mare ne onyiso Khalifa mondo mi odog ir IPOA. Ma en wach mar riwruogego koni nyiso malong'o ni IPOA kod ogai mar obila badhore ne yango kit nonro ma osetim ne obila ma itudo kod nek mar jopiny tok yiero mag 2017. Gikoni kaluwore kod badhruok ma kamano, koro gidwaro mondo doho ogol chik ne IPOA kod ogai mar obila Jafeth Koome mondo chiw lipot mayango kaka nonro osetim mondo jopiny mano oyudo midhiero koting'o mano wito jogi kod mano oyudo hinyruok oyud ratiro margi. George Bati, Ramogi TV. Kwa dhimbele nyakoro mgajong manende tenda mungiki maina njenga gikoneto wethuolo tieno mapinyo rugo kawuono kowuok elwet ji mawacho ni nyocha oteke chieng' ngeso. Njenga bende ne ochopo e doho ma Makadara kamane obagie bura matude kod bedo gi gige lweny e tok chik. Walter Nyambaga ntiere kod ler mar wach. Bang' familia mar Maina Njenga golo ywak kendo chiko serikal mondo yang kama entiere boseche mar 12. Jatend mugiki machon Maina Njenga nyoyudore ka en owuon nyojwange gweng' ma Banana e kaunti ma Kiambu utino mapinyo rugodo kawuono. Kwa sababu tuliposhikwa kupelekwa police station, tulifungwa vizuri sana uso, gari ikaenda kama masaa mawili, alafu ikachenjiwa zingine, tunachenjiwa kama umefungwa tu. Mimi niliachiliwa nikapelekwa nikafungwa nikaletwa mpaka hapo Banana, nikaachwa hapo, alafu nikapewa fare ngirimbiri ili niende nyumbani. Sasa nianze kutafuta dudhi. Njengo koni jok manyolal kode gin jogo moyango kendo tudo meko mare kod bura momake doho. Wale ambao walitushika hiyo wakati si watu ambao hawajulikani, ni wale watu tumekuwa na wao kwa hii kesi, tunawajua, tunafahamu vizuri, na maswali ni yale ya kesi tu. Jatend mugiki machono ne ochopo nyim doho ma Makadara ewi bura momake ewi bedo kod gige lweny mager e kaka bede 14, pelni maromo 24, arunge 46 kod ludhe mag jembe maromo 3. What is honorable in being hooded? Because it is only criminals who hood themselves. So that is the question that we call for answers. Suffice it to say that no one should be treated or subjected to inhuman and degrading treatment. And if at the end of the day it is demonstrated that there was such treatment and it impacted on the due process and the trial, then it will you will know that it will definitely count. Jamini buche ne okwedo weche mane okindi Njenga Ndegwa Njiru opedhe nyim jang'ado buche Tito Gesora koko ne wach teko Maina Njenga en owuonyo winjo mana kokale ute mag fwambo. Njenga bende dwani mondo miyo ng'we yamo mage
to kod mano mar jating' ndai mare. Concerning the properties that are being held by police or any other body, an appropriate formal application backed by affidavit should be filed. Otherwise, the position of the court is that the court can only deal with exhibits have already been presented before it in the formal way. Jenga bende okwayo mondo do miye barua matamo bila make kakoni bogo ngima mare wichung mare mar siasa. Mtu kama hana uhuru kwake nyumbani akitembea, maisha yake haiko sawa, kila wakati ni kufuatwa, kuulizwa maneno wa kesi iko kwa koti. Sasa hiyo haifai hata kidogo. Na ukimgusa bure, umeguza watu wake wote. Umeguza dada zake. Ukiniona hapa mimi ni dada yake. Kabisa. Na ako na dada wengi. Kabisa. Ako na ndugu wengi. Ako na wazazi pia. Kwa hivyo ukimguza, umetuguza sote. Burano ibiro winji kendo tarika parko na ng'wen dwe mar 12 higani mondo mi obila machoko neno e thuolo mar tieko choko maling'ling madwarore burano. Come for the judgment. You will have the documents. Let's be ready for the hearing on 4th. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Osuru nyime nyako Ramogi rawera majagni 25 ama ne ogoli pode ni ondhi kendo lalgo gi ji ma okong'e e gwenge mag Hispania Kuria West oyudi ringrene e Kisima. Kaja fom marwa ma kaunti ya Migori George Maleron waringre jagono oyudi e Kisima mantiere machiegni gi ode. Kuom ndalo adek ma okalo familia moro e gwego mag Hispania kuonde ma Kuria West osebedo kamanyo wuodgi ma jahigni 25 moyang kaka Abdi Sharif mane ondhi kendo lalgo kod nyo bende nyaka sani koro pok oyangi kane gintie kod geno ne gidhi yude. Kata kamano geno koro rumo bang' yudo ringrene e Kisima machiegni kod Kanyero marawerani osebedo ka odakie. Ni visa ambayo imetustua hata sisi zote, ambayo inahuzunika. Ikiwa itakosekana mtu yako vile leo ametendeka kwa sisi, kesho anaweza tendeka kwa mwingine. Ama kijana hakuwa na hatia yoyote, kijana ambaye mwenye biashara anaenda kazi yake asubuhi akirudi jioni. Gima koro dong' ne familia ni en ting'o pek mar wito jaheragi kaachiel kod manyo ratiro ne rawerane matho mare pod kelo penjo mathoth malo duoko. Sasa kile ambayo tunaomba sisi, kabla mambo hajaenda mbali ama hajasahulika, ikiwa bado ni fresh, ichukuliwe kwa hatua na kwa haraka. Familia ni wacho ni rawerani oriko ni wuoke odo wadgi isenyo pine yuso chieng' tich abich ma juma mokalo e kama jima bende koro pok oyangi ne ondhiye ma olal kode. Gidwaro mondo bila koro tim nonro mar yango jogo eko manolal kod rawerani kane pok owito ngimane. Hii kitendo ni utovu wa kukosa amani na usalama kwa hapo Hispania, na sio hii peke yake ya kwanza imefanyika. Iko mengi zilifanyika na zingine serikali pia wametatua, imepatikana na zingine bado. Hapa ni bakani. Kwa kweli hapa iko shida ya insecurity. Wizi siku za nyuma ilitokea, maduka zilifunjwa na ziliborwa na ilienda hivyo. Bende giseo bila kumkoka kama hiyo nonro nyakarawerani nelal. And we are also reporting that there is a lot of laxity in the police apparatus. So we are appealing to the police to speed up this matter and investigation, and the culprits must be brought to book. Familia ni kojodak mamoko magwego mag Hispania wach ni tho mar rawerani okelo negi luoro kamende giywak ni weche mag arita kwe ok osebedo kaber e tong' pinyno mar Kenya kod Tanzania. George Juma, Ramogi TV, Migori. Seneta makaunti ma Kakamega Boni Halwale koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto riembe tich jatend migawo mar ohala Moses Kuria kod nyawadgi mateko Davis Chichir kaluwore kod idho mar nengo mauta e pacho ka. Halwale wacho ni jotend migawo ariyogo osebedo hinga ne okenge ma itemo keti mar duoko piny nengo mar mauta thurka. Owacho magi kinde nyasi moro mar ike kaunti ma Kakamega. Mheshimiwa Rais, I want to tell you today from Kakamega, watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa Waziri wa Energy, na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya
What did they mean? Lobabola bakulanga makure from government to government, then things are worse. You suck these people when you pay yamakura yekalushe hase. I was elected in this country of Kenya to serve the poor. I don't care whether the rich people find petrol expensive, but I care. President Ruto, suck these people, otherwise serikali yako sasa at a small functioning like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya. Kweli urongo? Winjoka kineno ka jatelo koro wacho dhogi so ni nitiere gima odonjo. Weche medoridore. Wadhi ane nyime. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo Bensuda omedo seyo sirikand Kenya Kwanza kaluwore gi nengo mar mauta masani oidho malo kendo sekelo pek e sekta mar wuoth e kor gwenge ma pacho ka. Bensuda wacho ni jatend piny Kenya William Ruto dagi chiko ite ne ng'ur ma oganda jo Kenya nitiere godo kaluwore gi nengo mar ngima masani ni malo. Okone sirikal onego ket okenge makare mag manyo yore ma inyalo gago nengo ma idho mag mauta. Noloso Kisuye kar chung od bura ma Suba North e kinde mano ochiwo ne jo apiko ka tipo margi ma oger gi omenda mar ngaf. Chieng mari yani chwado ne kosok chwado ne kanaria penjo na maduong' ne sirikal ka wadwaro ni wan pok wayudo tije mwamiyo joma tindo mondo ti ang'amo wa mondo wa regulate wach fuelni mondo mikoro kata kapok wayudo ne industries moko manotho mag niang' kam wadwoko pur mang'eny e kor gweng' mondo nyithindwa gi oti mafuta maging'iewo gi pesa gini ang'amo wa mondo mi wane kak wadwoke piny kik wadwoke adwoka hadha manyithindo gi kaka tionge omiyo gik mang'eny kethore ne wego hala like jok magolo rech koni katero kocha iyudo ka kelo tich matek ne jo hala machalo kamano. Abro kwayo sirikal ni ginego jo Kenya omiyo akwayo sirikal ni agenda mane giwacho ni ka gitieko chamo muma koketo piny ni tap to ngima mar piny ngima mar jo piny bro dhi maber. Kora fail to understand ni bottom up ni en bottom up no ulo nango. Wadhi mbele nyakwaro mgajwang komiti maduong' madhi nyime gi twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi Kenya Kwanza koro tich abich mar juma ne dhi chako bedo gi romo gi jokanyo manochwalo pachgi jumbe ariyo mokalo. Kweth mabiro chopo mokwongo e nyima komiti no gin mago mag koko mar duol ma ochung' ne yiero IBC aput mageto chugo IBC manyien kaachiel kod riwruok mar jofwambo. Kokalo kuom jokombe mag komiti no Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wa chenro mar twak gi jokanyo biro dhi nyime e juma mangima kochakre chieng' tich abich. This Friday, 22nd of September, we shall be engaging with identified stakeholders, beginning with those who have already submitted their memoranda to be able to appear before this dialogue committee to give an exposition of their memoranda briefly, and we shall allocate each of the invited teams a maximum of 20 minutes to be able to give us an exposition of their memoranda. We'll be dealing with this important matter of interim measures, which are also key, and they are confidence-building measures. And for example, the difficult issue of the high cost of living, we will deal with it as an interim measure. How do we look at it? So that, again, I know that there will be probably memoranda that we presented, that these are some of the issues on our side, for example, and we know that Kenya Kwanza have their list of interim measures. Kawang'iyo motendo gi weche magarita ni jatend migao mar arita Kithure Kindiki osingo mar rakore kod kweth mar Al-Shabab kendo tieko gi chuth. Kindiki lero ni sirikal oikore timo duto mar rakore kod kweth no mosebedo karocha arita kwe ahinya te gwenge mag nyandwat ma ugwe mar piny Kenya. Ochiwo puoch gi pak ne jolweny kuom keto sinani e rakore kod kweth no. Bende lero ni timbe mag teko kata teko ji kendo lal kodgi en ataro mar chike mathurka kendo ibiro kedgi jonjore masani onore katimo timbe makamago. Tumeamua vita dhidi ya Al-Shabab, na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Wajir, wananchi wa Kenya, serikali hii itashinda vita dhidi ya Al-Shabab.
Kwa hivyo sisi nataka tuhakikishe ya kwamba watoto wetu hawahusiki, hawachukuliwi na kupotoshwa kuingia pale, kwa sababu wataumia. Wacha niwaambie ukweli, kama mtoto wako utakubali ajiandikishe na ajiunge na magaidi, umempoteza huyo mtoto. Wakikataa kuacha ugaidi na wakataa kurudi kwao, tuwasafirishe ile safari ya one way. Hiyo safari sio safari ya barabara na sio safari ya ndege. Ukienda hiyo safari unaenda na hakuna kurudi tena, na ukienda huko unaenda jehanamu kukutana na shetani wako. Daka paga boronya kura mgajuang bangsade kumaroti eno chendo eno imore wakayo macho kada kama nakapokwa yueyo na wasengo kachani anu wago kodi mbaka nyiswa pati kotendra gimagi mwai kone sechege mag udiambo. Kero kama na jok mosemedo ndiko no Lydia nyiso wan wan kodwa gin kodwa kendo wan bende wan kodgi kumora mora magina no Ramogi ranya kendo tuchwa yo makare Bombolulu Mombasa kata uchumi te kamano malunguni Enos Anguka Woda Sembo maka luga japenga chiel kantiri ngonge magabom center wajina no yo makare kata kamano an kodi nyaka giko ero kamano maka luga imbende kasto nyariero from Moroni aworo kilal gi ngato to iyudo mana ikisema woro gik matimore Kenya sani agoyo mos ne familiano kaso kabina no ka jok mabende medo ndiko lai marwa kane no ka tonda Kennedy wacho nasema lokena neno yo makare watching live from live and direct from Siaya County somewhere called Asembo Yude kenda mora nyagi weche manyien agri ajwang komoro kawuok e dala mar Kibrase donjo kendo aneno matler tije maonge momiyo ngima sani tek dhano tiyo tich maok gisomo. Neno bende ka Juma Sonko Woda Hero wachora Ramogi TV choponegi kabonye yo makare mano Kanyagwal kata wachora oworo sana kuom lal mar jal moyud mane kisima ni wachora bende koro mako dho Uganda. Pastor Collins Sodindo wacho kanyo ni entiere kodwa kata kamano wacho ni nengo wuoth medore pachoka to kata kamano Sara mar jopiny George Bati to wacho ni medo dok piny. Osara ok medre lakini ne ogik moko to medore. Anano bende hote kanyo mo ya ira Basilo kendo kanti sori Karungu wacho ni entie donam kanyo Ramogi TV chopone gi ambere kagin kanyo gi Livian Basil mano kanyo minot mare eno makaluga bende wacho no sei wore chenro. Faith Mzomo kantiere Malindi wacho kanyo ni en bendo kwa nyikwa Ramogi duto tino makare en bendo sei chope chendo kende entiere kodwa kae be aneno kanyo Iblina Kinyi Ramogi TV chope yo makare Samuel Orwane ni kacha Ivanso Waga Utieno kanti Ojienda School bende wacho ni entiere kodwa kanyo gi mama gi Pamela Uwaga. Simon Ongue wacho kanyo no mor kaka weche gi choponegi wacho ni rawere wuok kamanyo tich kawuono mano en ranyisi ni sirikal kata piny owacho ni tich onge e Kenya ka koro ere tije mana gisingo ne hustlers mano penje mo penje George Bati karawan por onge gi duoko mar penjo no ka bende neno ka jok ma medo ndiko no mana madwa walid mawiya wiye nyakora Ramogi kuma mago ma otemo yude sama koranja wacho ni oneno wayo makare kendo mora ahinya ko wacho ni wakaw Moscow kum Reverend Roso Chieng Mare Sike Luanda Parish wacho ni mor kodaka kwa kelo weche manyien kasto makamo wacho ni serikal kata the government should reintroduce subsidy to petroleum products so as to help the common mwananchi wacho ni nyaka koro serikal kasre gi duoko omenda mane jolo jopinja mane jolo goro jopiny kinde mangima tek kama miluongo ni subsidy mondo resgi weche mag nengo mar mauta. Purity Agai nyama jimbo Nyanam wacho ni Taita Taveta Ramogi ler kendo makore ma live and clear liu maratari kasto ka so kemaro sirinya teke bende wacho neno wayo makare kendo weche manyien donjo ne onge gi mathoth omiyowa mana puoch gi pak. Neno bende ote kanyo mara Mikai Kilo kimano kanyo Mama Sonko wacho ni en bende tere kodwa e chenro wacho kanyo ne gin kanyo gi Kevin Abad kachiel kod wuon Luka gimin Luka duto gin tere kodwa kata kamano wacho ni bed na anyuola mar jogo bende oyudo ka jahera margi owitia kisima nyaka koro oneni oyudo ratich gi heyo makare. Neno kanyo ote bende mar Mwalimu Bernard kantiere Migori County mwana Mwalimu Bernard Amara wacho ni oseyore budho gin kanyo gi Mwalimu Jail giwacho kanyo ni gintiere kodwa chendo giwacho ni Kaumos George Bati Kaumos Lydia wacho ni ja county hiro kamana jana japuoch
jopuonj kuom yiero Ramogi TV kendo gineno odhiambo ma kama en be wamora ahinya gi jopuonj. Kasto Kevin M-Pesa Maria wacho ni mora ahinya kendo wacho ni amosi Lydia wacho ni Boni alwale ye wang' matek kamano nang'o aneno mos gin gi jaod iluongo ni Cynthia Kinyi. Kasto Wilberforce Otieno ma wuod North Kenya Mkago wacho ni Maina Njenga kod polis tugo tuk pusi gi oyieyo aworo kaka Mr. Ruto kuom tiyo gi polis e yo marach contrary to gik manowacho kinde mag campaign. Mosna Lydia kone ni wacho ni Mr. Ruto ne nikech ene maduonde dhi maboro chwal ne Mr. Lydia ne chwal ne Ruto wach ni nyirombe dhi marach piny kone piny tek alwale usenyise wayo matin jejwa ka duonya gore mogi pod wan gi mathoth kete mana OIMORE. Wekelea na shabiki kaende kabisa. Kaende. Naitwa Onesmus Mwangi Moshina. Nakuru mimi ni mwanabiashara, huwa nauza nguo. Okay. Hii simu nilipigwa nilikuwa kwa kinyozi. Kidogo pokea simu, wewe ndio mshindi. Baka hata jamaa wa kinyozi kwanza akaacha kuninyoa kwanza asikize nini inaendelea. Nilipata game 10 out of 13. Bahati leo imeniangukia, siku hiyo nyingine ni wewe. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golelo molos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno kik bai. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Machiegni kendo nyakoro mgaji wang'wa dhi mbele gi weche manyien. Rawere alufe gi alufe no chope kambi mar obila mar GSU mantiere Embakasi County ma Nairobi e chenro mar ndike tich jolweny rawere manosedo tiegruok e kar tiego rawere ma National Youth Service. Kata kamano kwan mamalo mar rawere manochopo e kambi ma Embakasi no omako dho ganda nono ka nyiso chal mar onge mar tije e pachoka. Ma osebedo kalorore mbui odiochieng' makawuono inyalo galo ni ma en chokruok moro kata romo magalamoro mar siasa. Magi gin rawere manochope kambi mar obila mar GSU ma Embakasi County ma Nairobi mondo mendikgi e tij lweny bang' lendo manochiw gi migawo mar lweny mapachoka Kenya Defence Forces. Lendo no ne geto rawere mosedo tiegruok ka National Youth Service. Kata kamano migawo mar lweny Kenya Defence Forces oyango ni chenro no noyo rawere mohewa 7,000 ka thothgi gin rawere mapok nonyono kar tiegruok ma National Youth Service.
mabiro bang' migawo mar lweny ma pacho ka tawo chenro ma ndiko rawere tij lweny, chenro manotim chakre tarik 28 dwe mar 8 nyaka tarik 8 dwe mar 9 higani, chenro manotim e counties bura ma pacho ka. There is an age bracket. Today I'm looking forward between 18 and 26 years. Once you pass that stage, then you will check your documents to see your documents whether they are genuine and they are clear and you meet all the requirements as per the qualification. After that stage, you move to the next step whereby you'll be subjected to preliminary medical checkups. After preliminary medical checkups, for men, they'll be subjected to 5-kilometer run. Kwan rawerego manochopo manyo tij lwenyno en ranyisi mar onge mag tije ma pacho ka, wach makoro medo nyuolo paro bura ahinya to bang' tend Kenya Kwanza singo loso thuolo mag tije ne rawere e thurka. Osudo ne nyime nyako Ramogi mane omanyiso chal kaka piny Kenya chalo gi kinde ni ma uto idho to jo matindo bende dwaro tije pok giyudo thuolo mag tijego. En mana kama kaka piny chalo bende. Kanyi nyalo ntiere ng'ama ne oro ote kawacho ni man ng'eni pod iwe jopuonj ma pok oyudo tich oko. Iwe jok manosomo weche kata mag apise mamoko. Dakteche pok ondiki. Magi mana mago mana dwa donje lweny kende George Bati. En chal mar weche na bende nyalo miyo oganda dang'ne mar paro. Wageno ni chieng' moro achiel weche biro bedo maber. Wadhi nyime kama riwruoge makelo ne ratiro mag jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay obogo mar dhi ng'anyo thuolo mar jumbe 2 mabiro kaponi sirikand kaunti no rem keto e tim winjruok kata ogirimiti mane giketo e kokgi gi gavana Gladys Wanga mane geto bero ngima jochiw thieth matiyo e kaunti ma Homa Bay. Riwruogo ma oting'o makelo ratiro mag nurses, Kenya National Union of Nurses, riwruok makelo ne ratiro mag jochiw thieth mano matie lab kod jochiw thieth mamoko kata clinical officers wacho ni sirikand kaunti no pok oketo e tim winjruoge duto mane gikete kokgi gi gavana Gladys Wanga. Charter. Number 1 charter no ne wacho ni promotions, confirmations and resignation mag members need the team with immediate effect. To nyaka sani koro higa achiel osekalo. Wan kaka jothieth mag Homa Bay wan gi okumba mar thieth lakini okokonywa sama watuo. Dweche 6 mosekalo osara ma jothieth ma Homa Bay kata mna wach ni kata jomoko mopogre gi jothieth biro kosekalo tarik 10 nyiso ni gikawo chandruok mar jotich kanono. To gima timore manyaka ging'e mokwongo en niya, jothieth ma Homa Bay kata jotich ma Homa Bay ok odak e ute mag county. Gidak e ute ji mag chuol ma pesa mag ute ji idwaro gi bai tarik 2 ng'ato dwaro pesa ne. We give county government 2 weeks ultimatum to work on this. Failure to which we allow no otherwise but to give them a strike notice, so that once they elapse of the said strike notice, we will allow no otherwise but to down our tools. Migawo mar thietho koni luoro nitie mar medruok e tuoche ma ikelo nikech pi ma ochido nyate kinde ma jolony weche mag lokruok chal kor lwasi osekone piny Kenya dhi bedo kod koth mar El Nino. Mayang kod jagoro ma ongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni ma oloso e boma ma Naivasha. Jafwambo marwa Judith Omondi ntiere kod ler. E kinde tiegruok mag jolony weche thieth e boma ma Naivasha, jagoro ma ongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni ne okoni luoro nitie medruok mag tuoche ma ikelo kod pi ma ochido kaka nyaldiema e kinde mamoko. E kinde El Nino ma jolony osekoni biro e pacho ka e kinde chak dwe mar 10 nyaka 12. We have El Nino coming right now. How prepared are we in our households? Because it's not just about the government, what the government is doing, it's also what the people are doing in their small circles, in their small areas of living. Therefore, we need to look out for those things that need to reduce the diseases that make us go to hospital more often. Mudhoni okoni kaka piny owacho gisechako timo ikruok ma otelo ne koth maduong' mar El Nino, mak mana ni jopiny be nyaka tim makor ka korgi mondo mi gires ngima ji ma kamoro nyalo yudo midhiero mag tuoche nikech pi ma ochido kaachiel kod pi ma bende nyalo darogi. Where we are detecting that there's going to be water logging, we clear it. If it is an issue of infrastructure, they are rectified right now, ensuring that the masses who live on areas where there's likely to be a lot of water logging, they move to higher grounds. Remember, we have already done
polio vaccination, cholera vaccination, which the campaigns that we have been doing, and this has gone with sensitization on how to also prevent some of the waterborne diseases that are likely to come with El Nino. Jokor chal mar kor lwasi nyicha okoro ni koth mapek mar El Nino nyalo bedo e pacho kae chak dwe mar 10 nyaka 12. Counties ma opogore osebedo katimo ikruok ma otelo ne kodhno. Judith Omondi, Ramogi TV. Odhi nyime nyakoro Ramogi weche mag masira ni jodak ma tumeoke kar chung'od bura ma Kipkelon West e kaunti ma Kericho ni kod buok tok ji maroma auchiel mawuok e familia achiel wang' molokore mirni e seche mag otieno. Ji auchiel go moting'o wakeni adek kod nyithindo manyiri adek nowito ngimagi tok odgi nomako mach kinde mane ginendo. Jalup ruoth ma Kap Kwen sublocation Alice Yegon oseo chal marach mar apaya molero ni ne ochocho chenro mar chwalo resruok mar nego mach manomuochno. Dennis Kiprotich jahigni 30 manowito joge masira nolero ni midhiero no nyonyorogi kendo omonogi reso jogo. Tulikuwa na changamoto hata ya maji, hatukuwa na maji, tulikuwa tena wajaje na moto ilikuwa imezidi. Na sasa watu walipofika moto ilikuwa imezidi zaidi mpaka imetokea kwa nyumba juu. Sasa hakuna kitu tungeweza kufanya. Miili 6 ya familia moja yakitolewa hapa. Tuna baba mwenye amepoteza mke wake, amepoteza watoto wake 3, amepoteza dada yake na amepoteza shemeji yake. So ni jambo nzito kabisa na tunasema pole kwa familia. Watu wa hapa walikuwa wanakimbia kwenda kuita majirani wakuje waokoe, lakini kufika hapa haikuwezekana. Kwa hivyo tungeomba sana ikiwezekana tupate barabara, network, tuko na shida ya network, transformer. Ikiwezekana tusaidiwe kabisa. Jodonge gwenge mag Suna West kod jodolo chiwo ywak gi kaluwore kod liet mar siasa ma kinde ka kinde e gwengo magiwacho ni rocho kwe kod riwruok mar oganda. Jafwambo marwa Juma koro miyo waler ewi wachni. Maote onigiro maduong' mar siasa mar higa mar 2012 kar chung'od bura ma Suna West ne obedo kod liet mar siasa ka ipimo kod kuonde mamoko e kaunti ma Migori. Kar chung'od burani ema ne dumbano mar ODM ne otime welo ka moko to ne ochiwo tiko nyalodia nikech liet mar siasa mantie gwengegi. Jod bura masani ma Suna West Peter Masara kod machon Joseph Obiro Ndiege ne olaro tiko mar ODM magikone Masara ne obedo jaloch. E kinde manyambulu ne en seyo koni kod koni e kind jotelo ariyogi. Kata bang' yiero maduong' rumo higa achiel mokalo, jodongo kod oganda moko e kachumba ma Suna West wach ni liet mar siasa poko rumo kendo koro gimanyo yo mar tieko liet mar siasa ni makinde ka kinde e kar chung' od burani. Wanaotoka region ya Suna West, both Suna East, tuje tukae palipo na wazee hapa haribiki neno. Tuje tukae na wazee wetu, tukae tuone, tujadiliane kwamba watoto wetu kwa nini watumiwa na wanasiasa waumiza, na ndio generation ambayo tunaacha nchi ya kesho. We also request our leaders, any leader, any person responsible to engineer or gear up the attitude of the young people to misbehave, please, you are destroying your own people. E kinde romo majo kanyogo mag ODM e kaunti ma Migori jumachiel mokalo, Roma bende ne oyuore kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Jagone machon ma Suna West Joseph Obiro Ndiege ne otam chopo e romone. Gino ma jodongo koro wacho ni en ranyisi ni liet mar siasa koro poko rumo. Okonego gima kamano timre. Leaders beruri achiel mondo development ubi. Suna West isiwe ni mahali pa vita. Vita hivi ni vita vya nini na siasa iliisha. Jodong suba ka hoteli kod ker mar Jafeth Riogi wach ni liet mar siasa ma Suna West mabende osebedo kuom higni buora osethiro wechego mag dongruok kaachiel kod kwe e kind oganda. Kwa kama inakuwa kiwanda cha vita. Niliona wakati mwingine Uhuru Kenyatta alikuja hapa kama president na tulipata aibu kama wana Migori. Alipokuja hapa maendeleo yote ambayo alikuja nayo alirudi nayo, tulibaki bure. Itakuwaje sisi wana Migori kila wakati inakuwa ni vita?
giseyo jende maus bir katiyo kod josiasa ekelo koko ekinde ka kinde. Jo youth kar ting'o aboti nugogo joweteu makuru tije manyalo miyo chiem. Kik ng'ato wuondu ne violence nyalo konyo gimoro. Jodong ka otonde kod jodolo e gwego mag Suna West osekawo okang' mar bedo kod twak kod josiasa kod oganda moko gwego mag Suna mar ng'eyo matigo liet mar siasa makinde ka kinde. George Juma, Ramogi TV, Migori. Osuru ni nyime sirikal timo lalruok gi jokanyo ewi kaka inyalo werruok gi chudo mar omenda ma ichiwo ne obok mag P3 ne jogo ma oyudore e midhiero mag lwenje mag kit chwech. Maoyangi jatend migawo mar kit chwech Aisha Jumwa. Aisha manoloso e nyasi mar keto ayanga chike mabiro tayo ng'eto mag bura mag kedo kod lweny mag kit chwech oyango ni maromo 40% mag mine pacho ka oseroch ratichgi e yo machalo kod mago. Jatend jotije Doho Rose Washuka okoni e buche duto ma itero ka obila kaka mago mag kedo kod mago mag kit chwech 10 kende ema chopo e nyim doho. Gino magikoni nyalo bedo ni nyayo timbe makamago. Because by requiring as a P3 form, as I have said, is the beginning, or it is the starting of the journey to justice to these survivors. So if they are asked to pay 1,000 to 3,000, depending on the police station where these survivors will report, is actually to re-victimize that person who is already victimized. And therefore, I would request that this service be rendered free of charge. Jodak masiayo kwa mondo mi orit kitgi gi timbegi ka gitimo mano e yor ndiko historia margi. Jatend migawo mar limbe tuketo kod kido e kaunti ma Siaya Angeline Oduor ka opwodho buk mar Kanyibuop clan e gwenge magem ojiwo dhoudi mamoko mondo mi oluwo okang' makamano mabiro konyo e choko lipode e kinde mabiro. Jakom anyuola mar Kanyibuop jaduong' Nyandato Ringa ayango ni dwarono biro konyo puonjo oganda kotenore kod kitgi gi timbegi. Richard Kodindo ma ochung'ne ndiko bugno olero thoro margi ni ok en mar lando weche ni wacho ni thoro margi ok en mar lando weche kod kido gi timbe kende to en mar kelo ganda mawuok e gwengego kanyakla. Nonyuolo Otieno nyuolo yawuoyi adek, mano nyuolo Nyapod Adier, Obira Bienge kod Oyogindo. Now jogi emo nyuolo Jokanyibuop, jadekgi emo nyuolo Jokanyibuop. Bugni wandike gi dholuo kendo edition mar 2 dhi wuok en English mabende already wasechake. Kisani nyithindo mang'eny ok ong'e dholuo maber. Koro dhi loke en English mondo giwinje adimba. Ntiere reference, ng'ato ok wuoya, owuoyo according to book nondiko kama. Omiyo agone gi erokamano. Mar ariyo, wadwaro encourage clans wa mamoko bende kanyalo luwo gima Jokanyibuop otimoni, mondo gibende gindik bugegi, gindik roots gi kuma ne giaye, mondo ji ong'egi, gibende ging'ere, kata nyithigi mabobiro bang'e gi nyikwagi ong'e kuma ne giaye. Machiegni mago ohala nyakoro Mgajuang tenda weg matatu e boma ma Kisumu kod jowadgi mag tuktuk omedo nengo wuoth gi 20% kaluwore gi meto mar nengo mauta kaka yorno mar jolo sekta mar wuoth. Kagitwak bang' timo romo manokelo kanyakla jotelo e sekta mar wuoth weg matatu ywak ne piny owacho mondo miyo jolgi kaluwore gi nengo mauta makoro ni malo gino makoro chunogi mondo gin bende gimed nengo mar wuoth. Kochakre kiny biro chuno jowuoth mondo miyo med kind shillings 50 nyaka 100 ewi nengo wuoth mapile ka jowuoth e chuny boma ma Kisumu to biro chuno mondo miyo med e kind shilling 20 nyaka 30 ewi nengo wuoth mar tuktuk.
With effect from today, wase amua nwadhi medo fares wa with 20%. And this 20% is cutting across. Finance bill unge maber nino golo suru mar mafuta e atamala boru mochopo atamala 16. Mano kende oromo affect nengo mar mafuta mose affect mochopo kamochopeni. Omiyo wakwayo ni jowa bende manwa yiero mani offices mopogore opogore kaka the area MPs udhi e bunge mondo ung'iye ni jopiny inyore machal nade, gik mimedo left and right gi gin gik munyalo discuss mondo ung'e ni to chopo kanye. Mo duok piny mondo jowa oyud kaka nyalo tiyo go maber. Wan kaka Kisumu waonge choice, but bro chuno ni mondo wadhi gi kaka sirikal dwaro kendo kaka sirikal osekete. Stage ka stage wamedo orano mondo piny customer sahinya. Koro ka idhi Rabuor wakawo ni 60, kidhi Nyamasaria to wakawo ni 40, kidhi Nyalenda wakawo 40. Thuolo bende wakawo yo machielo nyakoro mgajiwang' kata kamano wasingo goyo kodi mbaka neno ka ote donjo ka George Bati kama oting'o ote mar japuonj maduong' mar Rudi Primary School Mr. Omolo Seko wacho ni entiere kodwa chenro kendo osechopo yo makare mondo mi oyud weche manyien wacho kanyo ni kawo mos. Akawo mos mar japuonj ang'isi ni kawuono jopuonj dewa ahinya nikech ang'eyo jopuonj jomalo jomalich miwuoro. Kaneno ka Eriko Nikodemo mar chunge Kenya Mkago wacho ni Kenya ni onge dongruok siasa gi mibadhi gi njore ema otimo enewa ang'oma otimore marach awuoro mano gima Erik Odemo penjo kanyo. Piny tek kodwa wakia kama piny biro chomo kodwa sirikal nengo ne tek ma Ken Janabi wuoda lego ulwan school Ramogi ler kendo wamora ahinya korka kokelo weche manyien. I'm online watching from Maseno together with my father Samuel Washweru. Amor kaneno Ramogi TV ugolo news makare apoyo big up George Gilidia. Otis Ganjo Barobero wacho kanyo ne en osea jua kali Ramogi TV koro more mokalo ema koro neno weche manyien neno ote mar Agria Juan Komoro wacho ni en bendo sedonjo kata kamano wacho ni dhano tiyo tich ma ok gisomo nikech onge mar tije pacho kae wacho ni mano en achiel kuom gik wacho ni wigi mane piny mang'eny mogik George Bati wacho ni manen mana matin kende ranyisi matin mokalo kind joga bende mosetieko tiegruok kata tije onge pacho ka no William Orema bende wacho ni gin kanyo gi nyara en wuod Nyaramba winjo weche geyo makare gin kanyo gi Mercy Khalif kod Millicent Oriema giduto ikete mana ka odhiambo makaulo. John William wacho kanyo ni entiere kodwa koya gwenge mag Lega Gulu wacho ni piny tek makata chieng' mayande wuok ugwe to lwar Imbo sani wuok Central to podho Nyanza. Nyakwara chacha kuom wuoth nyalore bende wacho kanyo ni twak onge gi ber kata matin watho gi pek mar ngima to pod gwedo piny jo siasa pod go mbaka dier no ento mbaka ni go en mbaka mar ang'o George Bati. Benta Charles bende wacho no mora hinya gi weche gi entiere kodwa nyaka giko. Kevox Bobby wacho kanyo ni ngima tek lakini nyaka koro wang'igo Sara be winjo koro jopiny wacho ne kaka medo sia bende koro gimedo suru gimed jopiny bende osara Titus Otieno kantie na mchumbane ni kacha kaeto ote bende neno kanyo mano mar Kato mar Madhenge Kato wacho kanyo ni entiere kanyo neno weche manyien gin kanyo gimin Ochuka gin Madhenge dala Ruto dwa chuno jo Kenya kod geche matiyo gi stima emomiyo bech fuel imede pacho ka wacho ni mane wach maler kako nene kae ndio mondi wuoda Ramola wacho ni adieri makende en bende koro donjo e bura mar Kalwale wacho ni Kuria to nego riembi modhi kabisa nikech omayo wageno ng'ama otho ema ngima yotne kapod ngima to ikri aika ne thagruok nyaka 2027 mano pache Didan kawuok Awaso wacho neno Ramogi TV makare entiere Kisumu kendo mora ahinya kodwa. Jono Lwendo entiere Ndago Awuoro tende jatend pinywa masani ni mitwe mana wenge ji to bang'e ni winjo ni ng'ato lal godo Awuoro gik ma piny koro chomo kodwa piny tek makata joma ne oteno Ruto e kinde campaign kawiro bottom up sani ma koro chako ng'ur Awuoro.
Bottom gimbe nyagi. Bottom up koro lokore kodgi. Haya, aneno ote kanyo ma Larix Madu. Chene intiro Yugis gi mama gi kanyo Alice Matthew gintire kodwa kata kamano wach mar ungi matije. Ya pod mako to gana jo Kenya. Juma Sonko wuod Ahero wachoni otek manade joka makoro. Bech fea be koro go kwan ka kiny no dhi kaka koro kiny odwa dhi tich gata malo 20 momedewa ma Kisumu no. Johnny Otekol George Frederick Ogondani ni kaja teta Taveta Ramogi TV chopeo makare kata kamane wacho ni Kindiki okwemerema to jione action monyalo timo. Erokamano Nyapete bende nitiere gwenge mag Suna East kochande kendo owacho ni nowayo makare omora ahinya wacho ni weche manyien Ramogi number 1 Fredo Bura wacho ni piny tek ma koro wan ka osene Ramogi kama to aneno giche matimore to une mumiyo wageno piny to teko koka. Journalist ongichero kamano ko ya Suba Sindo nyakwar mo jongo yo matin kata kamano kwa duogo par ni pod wantiere kod mago mag tuke na johera mag tuke kete mana kaira Ramogi TV adugo bang yo machuok. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Riuri kodwa kiny. Dr. Harun Palo mar Equity Afya Kondele biro riwore kodwa ka opuonjowa e ng'eyo matut kuom tuo mar autism. Mana e penj laktar. Saa 12 mar odhiambo. Kik bayi. Tuko fresh. Tuko sight. Relax, everything is alright. You know how we do it in the 254. It nice, we keep coming back for more. You know how we do it in the 254. It nice, we keep coming back for more. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. Sherehe si sherehe bila aroma, inashika inatibamba vinoma. For make it deeper, manze mapema ndio best. Masaa machache ino time to rest. For make it deeper, manze mapema ndio best. Masaa machache ino time to rest. Introducing new tropical air fresheners range. Let the scent move you. Available in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni pa tuke nyakwar mgaji wang. Tim mar nyiri. Yes. Mar Harambee Starlets. So timo ikrok mar gimogik. Yalap makasura ni kapok giwuok pacho ka yore tugo e kinde gi tim mar Cameroon e bwa Madola. Starlets kotele kod kocha margi Beldin Odemba biro wuok e pacho ka odiochieng' mar tich ariyo
sa achiel okinyi ka gin kod geno ni gibiro yudo loch tarik 22 mar dweni e tielo mokwongo mar manyotiko mar yore tuke mag pinje Afrika. Bang' tielo mokwongo e piny mar Cameroon, Kenya biro bago tielo mar ariyo tarik 26 dweni ka jaloch e kind timbe ariyogo biro bedo gi tugo achiel kapok jaloch oyudi mabiro yore tuke mag Afrika. Operation itakuwa sawa. Juu nilikuwa natamani pia kurepresent nchi yangu. Unapata kule ni off season, wachezaji wanaenda kwa national team, sisi tunabaki tu kwa club level. So kimimi nimefurahia sana na naahidi wa Kenya tutawaangusha. Tutapambana na mnajua Starlet waga waangushi wa Kenya wote. So mafans tukikuja home wakuje kwa wingi sana wa support Starlet kama venye na support Harambee Stars. Tuko na players wale wako na tayari experience ya kucheza national team, wako na experience ya kucheza AFCON, wako na experience ya kucheza qualifiers, inatupatia a good edge. So ni vyema sana for us to have her back, na anakaa kuna moral na atasukuma team vizuri pia. Wasodi tielo mar adek mag tuke mag Sarakap no bagi alap mar Nairobi Primary. Tuke ginoyo jotugo maromo 250 manonyiso mich margi e tuke mopogore opogore ka omenda maromo milion 2.3 nochoki bang' tuke girumo. Piem mar Sarakap no ywayo jotugo e kidienje mag adhula, handball, volleyball, netball, goyabal kachiel kod badminton. Tuke gi bende noyo jotugo matindo kochakre higa mar 10 nyaka jomadongo. Tuke gi noywayo josir kachiel kod anyuola ka geno maduong' en mar choko omenda mikonyo godo nyithindo madhi e skul to onge kod nyalo. Tenda Wema Initiative mano bago tuke gi geto choko omenda maromo milion 3 higa ka higa. Wapenjore kaka riwruok ma ochung' ne weche mag somo ni to nyathi moko yudo max 300 kadhi malo, ento ngimane chopo kanye kobedo ni okonyal kata chopo e tiegruok mamalo. Mane momiyo nwabiro kanya achiel makoro wariwore kwagolo omenda mar siro nyithindo manyalo bedo ni okokalo maber lakini gin gi mijingo madhi mbele kod sombgi. The number of children we have supporting this year who are 50, but next year we want to double it because there were so many children were left out because the hunger for education in Kenya is big, and so we are doubling. The next year we double again, and it is always the needy child but not so bright. Sendro makara nyakanya George Bati. Noka sire himedo many koni gi kocha ni jopuonjre masamoro onge kod nyalo mar chopo lek mar giyo mayot kalore kod nok mar omenda. Koro wadhi ni nyime kama Karabondi FC mong'ere kaka Dark Horse obedo joloch tuke mag chapa dimba e kaunti ma Homa Bay ka tim mar Ogande Girls bende nokawo loch e kidieny mar nyiri. Karabondi FC noloyo tim mar Mbita High School gola 1-0 finals mano bagi ya lap mawakiaga Polytechnic Grounds. Golno makende nologi jatugo Brian Odhiambo daka mar 23. E kidieny mar nyiri tim mar Ogande Girls noloyo tim mar Lara Girls mawuok Karachuonyo gonde 2-0. E kaunti ma Migori tim mar Awenda Academy noloyo Kangeso FC gonde 4-2 e finals kokalo picha choma bang' tugo norumo amodhi 0-0. Agenga Girls no bedo joloch e kidieny mar nyiri bang' loyo tim mar Awendo Queens gonde 6-0. Joloch apagari e tim mar yawuoyi gi nyiri counties duto ma Nyanza biro rakore finals mibiro bagi giko dweni e kaunti ma Kisumu. Sisi kama washindi kutoka Ogande Girls tunashukuru Mungu na Chapadimba vile mleleta tu talent zetu, tutoe talent zetu ionekane. It was not an easy match, by the way. We trained, we took our time, we come together, we sacrificed a lot, but with God we able to achieve the best, and we are appreciating for that. Fuochi fakne Ogande Girls. Achiel kod timbe mamoko bende noyudo loch e tuke mag chapa dimba e gwenge ma Nyanza kocha. Koro moji Hanifa Taibi onoyudo points fabiro kod 5 kendo loyo tuke mag mar NCBA mano bagi la Sigona go. Ji maromo 260 ka jotugo mane kod lony mar
oting'o Mohit Medirata kata kamano na Hanif nonyiso kitugo maber kendo kao loch e tielo mogik mag tukegi. Ali Shamirali notieko thuolo mar ariyo kendo jotugo duto ka bende nobedo jaloch e kidieny mar yawuoyi kendgi gi points 77. Shivam Shah notieko e thuolo mar ariyo e kind yawuoyi gi points 81. E kidieny mar Wakeini Rechondei noyudo points 83 kendo kao loch. Finals mag tukegi ibiro bagi dwe mar 12 e lap mar Sigona Golf Club. Kodhi nyimeni Leonard Kipkoech gi Evelyn Chirchir e jaloch e tielo mokwongo mag ng'we mag Imani 7 Hall Marathon mano bagi e gwenge mag Gitaru e kaunti ma Embu. Kipkoech nobedo jaloch bang' ringo kuom saa 1 dakika 1 gi nyiriri 2 ka Amos Kurgat notieko e thuolo mar 2 nyiriri 3 tok jaloch. John Buru notieko e thuolo mar 3. E kidieny mar Wakeini Evelyn mawuok e kaunti ma Nakuru nobedo jaloch bang' ringo kuom saa 1 dakika 10 gi nyiriri 2 ka Monica Nderitu gi Paul Njeru notieko e thuolo mar 2 gi 3 kaluore. Jaloch ng'we mag Nusa Kinda nodhi dala gi kich kata nodhi gomenda maromo siling 250 ma aching'. Jaloch thuolo mar 2 nowuok kod omenda maromo siling 75,000. Mbio ilikuwa mzuri kabisa, lakini ilikuwa challenge kidogo sababu ya choto. Ilikuwa ni ile tactical race, unaweza kaa nyuma ya watu lakini mwisho utashinda. So nilijaribu hiyo na nikashinda. Mbio ya leo ilikuwa sawa kabisa. Kwanza nataka nishukuru race organizers ya race. Tulipata machi nyingi. Hata course ilikuwa sawa tu, kulikuwa na milima, mteremko, ilikuwa sawa kabisa. Oromo sang'weni wang'enya kura mga jang'ero kamano kuom kete mana kaina Ramogi TV kuom saa 1 mangima in mikete ka wagonero kamano. Pothi pak kendo mora nya kodi nikech bin in bende yiena mondo wadonja e odi koponi neno ka intire ot kata kari mar wala kata ka intire wuoth neno wa lony manyasani. Pothi pak kuom yiero Ramogi TV kin televisen mamoko e pacho kaka achiel kod pinje maoko. Ken Musafi wacho ni weche gichopo ne yo makare ka intire Yenga Ulore kendo gimora ahinya gi Ramogi TV. Pastor George Marodiko Pan Jesus Fellowship wacho kanyo ni oyie gi jodongo ma Migori wacho ni paro magin go leo ahinya kendo wacho kanyo ni jodolo obwog mana tiendgi lowo. Koro gima ng'ato ndiko ka iluongo ne Aronga Jakasagam wacho ni Bati gi Lydia kama koro chomo ni sirikal kore madhi tiyo to wan kaka jopiny wadhi choko osuru kowuok kuom sirikal. Mano mnyalre. Wabrono kaka mano timore. Joy Makmak wacho kanyo ni ngima matek. Wacho kanyo ni ruoko Yugis kumoro ni alo kanyo wacho ni bende ngima diogi ya mokalo okaka nabi wacho kanyo ni weche gichopo ne gyo makare Kisumu Bunga Junction no wacho Ramogi TV ema gineno ja deep state anini kacha indi wacho ni OIMORE wacho kanyo no OIMORE George Bachi ka umos mari kata wacho kanyo no woro kaka Uganda maonge kata mana gi dry port mafuta beche ne piny to kipimo gi mano mar Kenya wacho ni penjo ne kare wanto mafuta kanye. Weche nitie mathoth Lydia, poch gi pak un gi Bati kendo poch gi pak ne Ogande Girls. Pod akete mana ka kendo winjo maler ahinya. Wacho ni mos ne wadwa Jakim Osoti ka ntiere Apoko Nyakach mano Benta Charles ka ntiere dala ma Nairobi ka wacho ni mora ahinya. Ramogi pek kendo lando habari mamit kendo wacho ni gi nyinga iluonga ni Fidel Byron ndo kamano. Joseph Urundo kantiere Karibangi South wacho ni Ramogi TV ler chopone gi yo makare tene sani hasla makoro higeto hasla mano winjo be ni ting'o malo ko e bottom kadhi up e masani koro hitem die bottom kanyo kendo kiko wuogi mano kanyo pacho Rondo. Wycliffe Dickens Omosha wacho kanyo ni Ramogi chopone gi makare ka entire Rodi Himbo Center kata kama wacho ne piny ema tek kodwa. George Fredrick Ogonda wacho kanyo ne kindiki koro nyaka koro we mirima kayo Otieno Kelly Rogers wacho ni en bende
piny tek ne kata kamano wacho ni geno ema koro ji okedi. Ruth Nyatio Chinga ni kacha imbe wacho ni obadho joma no keto serikal e telo ji hinyore te George Bati. Ma iluongo ni Elijah Odhiambo, super waziri gwenge ma Migori kocha mano wuod Suna East, wacho ni omora nyaka kwa kelo lendo weche manyien more kendo miyo bedo gi ng'eyo matut ahinya gi dhonagi. Wacho ni kata manade mane samoro Kiswahili gi Kisungu chando sani koketo Ramogi to koro weche nyaka gik matimore London winjore malong'o kendo maler. Chopo ne gi dholuo makare. Kram ga jangero kamano kuom bedo ni nyalo bedo piny. Wacho ni yiero Ramogi TV mondo mi weche manyien. Wacho ni tesende odhuro George Bati. To mondo mego kodwa mbaka kamae wan bende wagwero kamano. Kuom chiko itu wanyalo choko to kama winjo onge. Mane momiyo wasingo mar medo timo kinda mondo wamed miyo gi ng'eyo kuom gik matimore e gwenge machiegni kod maboyo bende. Ogwero kamano kendo kanye mako walore nyakwar Mugaji wang'elo tim mokonyo na chwalo weche gi e yo makare kutane kanyo gi Jay Bonyo kachele Ken Moga kato e studio kawasebedo kanyo gi Philip Oching mano wuod Mwalimu Hilary mabendo osebedo kotelo ne chwalo ni weche gi wang' Joy Mari. Ogwero kamano kuom makete Ramogi TV wuod jo the word nam chung milongo ni Ernesto wacho no ka umos. Mano Nyinga Lydia okay. Erokamano Ernesto luongo ni Osimbo Mari koro kako Osimbo Mari no walore gi kanyo jaloko maro kuom thuolo ni duto bedo Belinda Dhiambo nyakwara Ramogi Poch gi Park Anyinga George Bati.